Apisas adek mag piny owacho owito ngimagi masira manyotimore Nam Lolwe otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono. Apisas gonye tima pedha mar mwandu ma ok opuodhi e nam e kinde ma yiegi nimo e chuny Nam Lolwe aluora ma Mugabo. Kaluwore kod lipot mane ochopo ka obila, kwan Apisas 8 nyonie yieno ka koro joma noresi medo yudo thieth. Yie manyonimo en mano mar duol mochung'ne solo osuru e pacho ka KRA. Apisas mag Coast Guard, Kenya Maritime kod jotelo mag dhowedhe otudore e chenro mar manyo jogo eko ma bende pok oyudi. Kopogre gimanya kwa Ramogi nyake kaunti